Kawuono niendi ka en tarik 28 maendi ma dwe mar ang'wen ma bende koro e dak achana mogik e dwe niendi sama bende wadhi e dwe manyien dwe nendo ma bende omakre kod weche goeko makani mago eko mag siasa gibed mago eko magwa gibed mag kamoro amora ma ji nitiere machiegni uru ahinya maendi en dak achana an gi Nerea kaendi kawuono to Nerea nigi wechene moko ariyo adek ma odwaro mondo wawachi to wawacho niya mago ang' nowach oko mar kamera ka koro ka koro waseyudo thuolo mar loso Nerea Komondi iriyo maber Ariyo maber. To e seche ma koro nyi wuotho e kuonde ma nye intiere, nitiere kamoro ma nye achope ma nye onyisa wachni ei Kano. Kano kanyo nyadhi kamoro miluongo ni Kano Kombura, en ei Kobura ka. Ka koro ichiegni chopo Ahero. To jogo eko ne onyisa ni gimitim hmm? Item ichop Kano. Kinyalo luongo negi bura maduong' ahero, luong negi bura maduong' ahero. Mondo atim negi ang'o? Itim negi dak achama. Koro mano e wach mane ayudo, mano e ote mane omiya. Giorna feya. Giorni feya tidhi adhi ahero. Aya koro johero uwinjo achopo kaka ne udwaro mondo mi achopi. Ne wan kanyo gi gavana Ranguma mar Kisumu machon. Ne wan gi jotelo moko bende mane nitie kanyo endo ma pek pek. Koro wacho ni kaber to gini luongo ahero mondo idhi los kod iye dak achana ji ok odak achana kacha ji odak achadha marach ahinya e gweng'no. Erokamano, mago e weche mantiere. Wabiro chako achiel kachiel gi chenro gi weche mantie kaendi. E, mokwongo wach ma obiro e penjo mantiere en ni opak ruoth. An gi penjo niya, kia tich to iyudo chiegi gi chi jirani to chi jirani no konena ka aduogo e ot to miyono chung' to dhi miyono chung' to miyono chung' dhi to ka apani apani miyono chung' dhi to miyono chung' dhi to obiro or chiega Okay, ok gima ng'ano ndiko ok winjre but wachak anwoye kendo. Opak ruoth, an gi penjo niya, kia tich tiyudo chiegi gi chi jirani, to chi jirani no endo konena to donjo e ot, to miyo ni chung' to dhi to ka aonge to obiro or chiega Ot. Od chiega. Apani or chiege or chiege to openjo chiega ni odak koda nang'o. Ipani mano dhako malong'o adier. To en miyo mawuotho ka ketho nyinge chuore modak go ni nyathi ma en go en nyathi mok en mar chuore no. Be en gima ber ka dhako wuotho gi nying chuore ni nyathi ok mar chuore? Iparo ni ka dichuo owinjo gini to ang'o minyalo ang'o manyalo bede e kind ji ariyo gi eki? Puonjwa uru mondo puonjwa uru puonjnwa uru mondewa gi kaka idak kaka idak kod chuo nikech iyudo ka wuod wegi okawe gi nyithindo abich. Odwa ni mondo oher jirani mohingo chuore. Jirani ni en go free mohingo chuore. Osiko mana ni en ochamo alot pile. Bwana ni ndiko wacho nyinge to wacho ni mondo mi opuonje mon mosiko ketho nyinge chuogi. Ma en koyudo thuolo matin ni to nyaka oluonge nyinge dichuo. En osiko chamo mana alot to miyo ni endi nigi mama ma jirani mosiepne ma gisiko gikuotho godo. Gikuotho kaka gidak e ot kanyo. To chal ni nokawe gi nyithindo to nyithindo mokawe go gi nyithindo gi eki ok odak go maber nikech iwinjo ka miyo ni endi oyie goyo mbaka gi jirani kata e wi nyithinde gi molo chuore modak godo. Koro mondo ipuonj ane ni to dhako onego bed nade gi chuore, siri mar odi, weche mag odi ber kikawo kendo i share gi jirani kose en nang'o nikech gima timre ka chal ni miyo ni endi wuotho gi mama bende jawuotho oko. En miyo mok ni kare. Koro ka gima pani ng'ani penjo gin weche ariyo. Kit osiep mane onego ni ng'ama dhako bedo godo mokwongo bende ber ka ng'ama dhako wuotho gi nying chuore oko matiende ni koro siri mar odgi osiko en oyango ne ji oko pile ka pile. Chuori nyalo wuotho gi nyinge kotimoni makosa. Isetemo hoye, isetemo loso to otamore. Now inyalo wuotho gi nyinge kipenjo ji njoro ng'adna rieko. Ng'ane madakgo timo mana mana kama kama kama. To asetimo kama kama to ok nyalre. Mani wuotho gi nyinge nikech otamore winjo koro idwaro yo, idwaro konyruok. Ni mano koro ipenjo mondo iyud konyruok. Mano kata iwuotho gi nyinge ok rach. Nikech chwo moko bende hovyo. Giricho. To ka onge makosa to mama ni golo dugo ode. Ni nyithindo ma en go gok mag chuore. Mano ok ade ka gino nigi tiende gimotemo nyiso ok awinji. Nikech kata ka nobiro gi nyithindo to chuore ji okawe gi nyithindo. Ok owinjo lande ni mago ok nyithi chuore. O degrade the grade mar chuore. Koro ji neno chuore cha ka ng'ama nono. Samoro ji nyalo nene ka ng'ama ok nyuol. Samoro ji nyalo kawe e yore mopogore opogore. But gima yiego ni ka ng'ato dwaro konyruok ma chandruok orome. Koni an wuon ng'ani ni adak go jowadwa konya uru nikech wuon ng'ani adago to osiko goya to ogoya kaonge makosa. Wuon ng'ani adago chwo moko nitiere ma kata nyo nyo wachna wachno gotieno. Ni dichuo moro chiege tiyo be go ohala. Koro dichuo ni siko mana ni chiege ni kama intie no ichodo rich men to chiege to ok chodi. Ma rich men. Yo chuma chuma nigi mwandu. To chiege ni ok chodi. Mara kia nade weche mathindo thindo mang'eny koro kano imona gene gi ng'eny kabisa akoni chuori ni jaricho mago gik moko owinjo wachi. Kendo to thoth chuo majority mag chuo kilingana gi kaka ng'e kiwango magike to majority mag chuo chal kamago. Gin simoni chodo ichodo to kata chodo kichodi ichodo ichodo moko nitie ma kidhi kata aora to fuati moko nitie ma kidhi chiro to po tiendi yani okwayi kabisa gionge gadiera kodi. Koro ma inyalo penjo ng'ato nikoni jawuon nyithinda sanda osiko kadhi aora to kama kama to koneno kata ka wuon ng'ato mano ng'ano choda kata katimra nade to mano ipenjo mondo okonyi nyang'adni rieko. Inyalo dhako be machuore timo kamano. Koro nyisi ni an be mara timo kamano to an gima nokonya en this and that. Koro ki follow that instruction to inyalo konyori. To ok owinji wuoth gi nying chuori ni chuora ni ok anyuolo go nyithindo what what mano to rach rach. Aya mama machi ma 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 ma, ma bedo gi chi jirani chi jirani maketho nying chuore. To mama ni siko me tiende to ka chuori oduogo to onge gi freedom. Nyiso ni nitie gima giloso gi chi jirani. Ma ka chuori obiro to chuore tame bedo gi freedom. Ineno? Koro owe wuotho gi ng'ama dhi hinye. Okia chi jirani giromo jirani. Okia nonro mar dhakoni, okia kaka chal gi kaka ogik. Koro owere gi chi jirani madhi ketho dakne. Kendo mosiko mana kopenjo gik ma ji ochamo e udi. Chiemb ng'ato tidware ang'o? Igombo koso ang'o matimi? Ok dhako ne wacho ni alot orome ot. Wadgi ema penje. Alot obare ndas. Wadgi ema penje. Ichamo ga alot oroma. Alot koro miyo kiwachi. Yani koro iwacho ni chi jirani dhi nyiewni chiemo. Koso kiwacho ne to ang' chuori nolok tabia ne. Tiende ni ok iriek. Ok iriek. Koro omiyo onego ka ng'ato nigi chandruok kata ka ng'ama miyo kamae odhi kanye mondo oyud puonj makare nikech olruok be nitie e gini ng'ato bende mawuondi ikworo ne wach mamagi to gima okonyi godo onge onego ng'ato odhi kanye okang' mage mondo oyud mano ma en konyruok modwaro. One, ka en ja kanisa owinjo ter wach e kanisa. Idhi konye. Ne ng'a e kanisa? Kanisa kanyo be nitie grube ma bende richo. Kanisa wan gi jotend nyimine, jatend nyamiyo ok nyal bedo marach. O ma jatend mine. Wan gi pastor, pastor ok nyal bedo marach. Roho ok nyal yiero joma richo. Oganda ras modong' back gi, back benchers gi ema richo. To jotelo to ok richo. Koro oter wach. Ing'e ni wan wang'eny, wan wakoro ni wan jo. Yes, ung'eny. Mane omiyo ung'eny. Wan waumini wang'eny. Mane omiyo ung'eny. Mane omiyo ung'eny. Nikech wiyi gi wi ng'acha gi wi ng'acha koriw. Kelo gima iluongo ni koro Mano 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 wan kaka jolemo koro idonjri kodwa. Pok adonjra kodwa. Anyisi ma anyisi mana Jadolo maduong' ma ma idolo ne ji every day. Anyisi mana ni mama cha otero wach e kanisa tipenja ni ng'a. Steps onego no onego kaw. Eh, to akoni nitie jotend nyimine gi pastors. Gi pastors koro. Eh, koro koro otere kanisa koja kanisa tilosone to ka ok oja kanisa to many ng'ang'ongo Miyo mar maduong'. Ok miyo kende, nitie nyaka kwere madongo minyalo pimo ne siri mari mari mar chunyi to ng'ado ni oko to ok ochak golo oko. Inyalo yudo mama moro maduong' be inyalo pimone to ok ochak ogo konyi to ok ochak golo oko. To kidhi e rikani ng'ama un go age mate to gima odhi konyi go onge. Koni wuogi an aseneno dhako mogolo wadgi ni an kawuono an adonjo adonja ni a chiro adonjo adonja ni ating'o misikena ng'ane ma ok adago. Alot oroma. To dhako wadgi ni be kon idhi adier nadhi ni kara an be adonjo tadhi. E kaka wadgi nodonjo modhi to en mano ok chando onyiso wadgi nodhi cha. Entie nyaka kawuono ma chwore notho ema kanyo. To macha nodhi modhi otho oko. En hol, en holruok. Emomiyo age mate ni ok owinj penj penjo. Ok odhi duoki. Idhi ng'at moro motegno maber manyalo konyi. Aparo ni bano iwinjo wach manitiere chiegino oyudo puonj madwarore mane gino be notimo owayo ledhi gi weche mifuong'o ifuong'o e kor gweng'. Nyiso ni dhakono endo onge tich moti. Mano bende en idleness nikech ng'ama idwa keto ni go mbaka ahinya gi jirani. Go mbaka gi jirani ni ok rach. Awachni nitie mon moko ma onyalo we kata law matow e pi kodhi go mbaka. He, ok noonge ni no en idleness. Obudo to wewe. Eh, odhi go mbaka. Yani wachno hinye odhi bet abeta piny adier. Miyud ka kata ka ode ni pok ogo kata dasta, pok otedo chai. Onge gima otimo, en odhi go mbaka. Akili nus. Wich onge. Opak Yesu jatich Ruoth. Jaocho ni kawinjo wachni. Okay. Okay, wasoma soma mae kata kamano. Opak Yesu jatich Ruoth. Jaocho ni ka awinjo wachni ne idhi Makongeni e riwruok mar Joluo. Wan be wan gi moro maduong' Kilifi. Donge wan be ubi upuonjwa dak achana yawa. An Godwin from Kilifi. Dhiyo. Gima nomiyo ilando ka ne dhi Makongeni, dhi ne ji Kilifi. Ah, ah, to donge owacho ni owacho ni opak ruoth. Ting'e ni en owacho ni nidhi e duond Luo, to eto gin gidak achana Kilifi. Koro nitie pogruok. Nyiso, nyiso ni duond Luo ema idhiye, to dak achana to waloso ka. Duond Luo dhi kata mana kata mana weekend ni. Jomoko gin ochako luonga kendo mondo walosie kaka ne joluo nochako wuoth. Eba wachudi. E, chakre gund David maka Jesse, Daudi maka Jesse, nyaka kuma koro wachope kawuono mwantie kod Nere Ambewa ni. Gidwa winjo sigana mar kaka jaluo nowuotho mochopo ka. Gidwa ng'eyo kaka jaluo ne nitie Misri mogero nyaka pyramids ma Misri. Gidwa ng'eyo kaka jaluo nowuok kanyo mobiro nyaka wuok chieng' mar Africa, West Africa, mobiro koro mochopo nyaka Southern Sudan, mobiro ma sani koro ogowo e alwora mar Nam Lolwe kama wantie Kenya ka. En history mapek. Omiyo ber mondo mi opuonji. Ka en madak achana, nere ane kaendi, inyo ka johero dwari, adwa mondo atudi gi jo Kilifi gi bende ochak odwari mondo idhi kuro. Tienda yot, tienda yot, gioro mana pesa. Gi kaka adhi bet kuro nikech kuro nyaka abed e ndalo ariyo adek. Kaka adhi dak, kaka adhi chiemo, kaka adhi nindo. In sawa. Eh, kata mana jahero, gilos program. Jahero owinjo. Jokano, losuru program ne adwa biro. Jo Kilifi, ka un gi dak achana, losuru mano. Ka en duond Luo, mano en machielo. Wawinjo wachni ja Kilifi iluonge ni go, wacho ni nyingi en Godwin kia Kilifi. Hey pastor, I'm Mary from Siaya, an kod penjo. Mama na notho 2013 to nyaka sani baba na pok onyombo kendo odwa kendo odwa kethre sana gi sani. Bende ber ka waloso ka waloso odwa ni kose? Please advise. Thank you. Odgi kethre, ber ber ka giloso mama gi mama gi wacho ni mama gi notho to baba gi apani odak adaka e ot. Jua kali. En odak adaka jaduong' koro en odak adaka ka chiege notho to ngimane bende orumo. Ng'eni jomoko nitie moherre ga ma ka nyawadgi otho To koro onge geno. tiyudo ka geno mare be orumo. Koro nyako ni penjo ni odgi rach, ginyalo loso. To donge baba gi nitie? Baba gi nitiere. Ma giloso alosa, giloso gi jaduong', giho chuny jaduong'. Nikech apani tho chiege ni no affecte. Nohinye. Nitie adier aneno ka jomoko nitie ma ka ng'ato wadgi otho, ok oti kata higni ariyo. Obende oluwe. Wuonwa ne ogo dala manyien tok ka minwa otho, koro be onyalo nyonona dalana nikech an to an gi dhako. Nwa ne wachno. Wuonwa nogoyo dala manyien tok ka minwa otho. Koro be onyalo nyonona dalana nikech an to an gi dhako. Ang'o ma mone wuon gi nyono? Dong' mate wuon gi. Mano babane, mano onge. Mano wach moriere tir ka ndara, onge wach. Dhi mondo onyonni dala, mano en babani, en ogo dalane. Mano mano. Ok odalani. Ok odalani. Eh, Lolwe TV an Otieno Opondi kawuok Uyoma Kagwa Malela. Ma kama nodhiye cha. Nakendo nyako machwe machwe apuonje. Bang'e mamagi noome gi polis. To Nyasaye notelona machako ayudo kendo moro mosomo. Koro anyalo goyo dala gi mamani kose anyalo timo nang'o mondo ago dala gi mamani? Mama mane mar ariyo ni? Mar ariyo ni. Ang'o ma mone go dala? Macha noseom macha koro ok mare. Ok samoro ne en chiege mosenyaka nyuom. I doubt. Kanya moko leronwa. Nikech dibed To kata bed mano osenyuome, koro rite nyaka chieng' owe dichuo mano dhi cho, koko duogo dala. Mano onge. Ng'ato ok onyal. Ng'ani ga ga dala kama cho duogo bogone mamare. Otieno Otieno jamalela oche dhi go dala. Eh, ogo ga dala. Gi miyo moyie dak kode ni ok kamano. Go dala. Nikech mano chande ochwe mopuonjo. Ai to min omo gi polis. Kar gima min gi dhi kende. Koro kani min kani min nodhi omiyo dichuo moro, kani min nodhi odak kode, akia ni Otieno ber ne min nyako. Koro kik iriti, kaw moyie dak kodi migogo dala. Mano wach mayom. Mano puonj moriere tir. Ng'ato kik kethni sa. Koso ibe pod ihere Otieno, sa ka Otieno pod ohere. To kata kohere to ma odak. Okwongo gone ma dala ka macho biro bogochne kando. Eh, macho be koro biro gochne kando. Puonj moriere tir ka ndara. An abenjo apa apa ni an apenjo. An apenjo ni nyamera maluwa odagi tedo. Be inyalo nyuoma? To mak nyuome no, inyuome. Odagi tedo tedo nang'o? Osike dalagi. Inyuome anyuoma to inyuome kowadgi wuon. Ok nyal nyuome. Mano koro itago. Ing'e ni koro nyaka nyuom maduong' ni ma dho maduong' ni dibi ma donje dala. But magi ok nyal bedo stopped ka wadgi wuon gi nitie. Dhi ka wadgi wuon gi bet kuro. Koro ka wadgi wuon gi kanyo. Ber, mana mana tipuonjo kaka ipuonje, mana puonj ma dholuo. To modagi dhi tedo nyiso ni jogi nochwe gi dhok ma, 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 ma dhogi biro dongo ma nyuolre ka wuon ka wadgi wuon. No, kosetergi kacha to miyo ni tiyoga atiya. Ok onyuol kuro to ka en gi chandruok otere tere chiro to ouso to otiyoga atiya. Ouso. Eh, Nikech mago gige en mana ni nyako maduong' ni ema ogeng'o ka. Ting'e ni otere dhok kucha to nitie chamo gweno. Ang' ocham gweno ok nyal chamo gweno ka baba cha. Nyaka cham mana gweno e odgi nyako. Dhok to nyalo biro kaka iwachono, mano to sawa. Ng'e ni ok owacho chamo gweno, en pod openjo nyombo mondi. Eh, nyombo to sawa. Donge nyombo ah, okay kaka koro opuonje matut opuonje nyaka mano be nikech ing'e ni wanyalo weyo ni opuonje ni dhok kende odhi ka owadgi babagi to ni mano oromo. Joma dongo nitiere biro puonje ni ah, ka en gweno nyaka cham mana e dier od mamani ok kama chielo. An Hesbon ni kod pasta akwayo ni ilera uru, ni lera uru. Nick, ka mama na notho ka thin, mama na monyuola, ka thin akia gimoro, to adongo e lwet mama wa moro kata e lwet wuonwa moro, to adhi tedo. Koro irit, ichak igero od mama wa cha ichame gweno. For example, anyu mama onyuola, kogo yalo ni to ngimane oa. To kawa opidha gi ng'ato, kata wadgi wuonwa koro dhok dhiene. To adongo adonga kanyi mang'e ni dalawa. Koro ka koro ibi nyuoma to mama na notho ka koka goya piny. Idok gero od mama wacha ichame gweno. Ma sama sama ibiro nyuomi ni babani nitie koso babani be onge? Ng'e ni adwa na awinj penjo nyathi nikech en be ok wach ni wuon nitie. Ka wuonu nitiere to nyaka nyuomi mana e dalau kanyo kama mamani nothoe. Kich mane mamani. Ka baba ni mamani notho ing'ama kich. Amando koro kata ka wuonu ka nyi wuonu machielo go osechamo gweno dalagi koro inyalo chiemo. To mana ka wuonu matin ok maduong' ni babani. Mane mane puonj manitiere. An Hesbon ni kod pastor akwayo ni mondo akwayo ni lerauru dhako moketo dhako ma kite osiko lokore kong'ongruok kawuono mor kiny okuot inyalo dak kode nade? Mano nigi jachien, nipenjowa kaka idak kode, mano ok tere kanisa. Golni jochiende kata kigone bul gone, kiwang'e gi mach wang'e, kiluore gi ler luore, kiume gi nanga ume, kata kipamo pam, kata kiyiene lwedo yiene. Mano jachien. Ipamo nang'o? Odong' jok nitie ma kagolo jachien to giwer. Pamo lwedo. Eh. Ah, ni pam, ni pamo lwedo. Koro gima yot en ni chiegni nigi jachien, en gi juogi mawilore. En juogi ma, ma, ma nigi sechene, yani en gi seasons ge. Koro koro tere e kanisa nikech gima dang' wakonyi go onge, ok dang' wawuo kode ma wawe kite no nikech gino jachien, jachien ok wuogo. Jachien Yesu kende moloye, kilamo to dhi adhiya. An gima Yesu nonyiso ni to kido ni ochako chon, noyude kama koso ni gima ochakre achaka machiegni. Jachien nyalo donjo kuom ng'ato kaka wacho ni adier ka ng'ato mana e ode ka, samoro ne iyude kolong'o. A jachien ogore. Ochunje kaluwe. Ne luwe. Koro mano e gima Hezbon ok opimonwa. To en chiegi, gima rach ni koro maendi koro en tung liei nyaka ang' ne ywari ga ywaya. Dhako be matek ni, ni, ni wech be koro kuweru. Nitie ma kochopo to wawada nek. E kinde moko I advocate mondo ji owere e, kind, e kinde moko e kinde moko ng'ato ne lamo Nyasaye ka chandruok orome e ode chwore goye goye yani goye ma bok kata sa auchiel otieno biro ma goye ma tur mesni goye go to chwore nohero kabisa ok odwa nowe koro chako lemo Nyasaye kama ok ng'etna tinyisa to ka en ng'etna to ket wadag gi kwe nolemo for long. Bas chieng' moro Nyasaye wachone ni ma misiki omiye gimoro mondo okaw to koni ok okaw. To ko ichune ni kaw gini kokawo to owinjo sauti ka kone ni bas ma misiki onge ng'ama nolamni mane okonyre onge ng'ama nobi manotieki in ema misiki biro ting'o nyaka itho to misiki in ema ibiro lame mos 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 nyaka chieng' owuogi. Koro kone nyathini ni mano misike to ka ok olemo to ok owuogi. Ochome gi lamo. Hezbon many ne reya mondo koro gini uchom gi lamo tir. Kanyo to koro hinga. Kama idwa lame ma koro machal kamano no mano to koro hinga. Abo an achung' gi chien. Amor gi chenro an Kevin ka nitiere Kibra. Erokamano Kevin. Oimore oimore naitwa Enoch Nawasikia vizuri sana nikiwa Nyakach. Nauliza hivi, mimi ni mimi ni mvu, hapana, mimi ni mvulana, mimi ni mvulana. Kiswahili be koro ok nyal ndiki, dholuo ok nyal ndiki. Ati mimi hapa mimi ni mvula, mvula wewe mna kama hapa kwa ni mimi ni mvulana. Nyumba yetu na msichana ndio wa kwanza. To mamawa alikufa to babawa nogoyo dala to kod mamawa matin ka onge. Be anyalo nindo e dala kanyo? Kata be anyalo donjo to babawa an makaba Apani mimi ndio mkubwa to an jaluo akia. Okay, apani thago bane motame ndiko itemo gi Kiswahili irem gi e kor yo. Dholuo be ikawo chotni gi kamoro kanyo. Otemo wacho ni baba gi mama gi baba gi nogo dala gi mama matin koonge. Bo onyalo dhi mondo dalano. Nyiso ni min gi nosetho. Eh, wacho ni mama gi to ne osetho. Koro gima timre kaendi en ni ka mama gi nosetho to wuon gi nogo dala gi mamani ka gionge. Ok onyal donjo e dalano endo ka en en wuoyi maduong', en e wuod babani maduong'. Nyaka koro sani endi jaduong' ni endi chak rwake, nitie gima ibiro tim. Kata kamano endo, koro en kata kodonjo kaendi, gedo mare ema koro dhi bedo mochachni. Kapo ni mama cha nigi nyithindo moko, gedo ema koro nyaka giged mochachni. Ka gin yawuoyi ariyo madongo gibiro gedo bat konchiel. But onyalo biro abira, mak mana lemo mare kaka wuoyi maduong' samoro ema koro rumo. Kaka odwa donjo gi jogi ma oriwgi kendo, nyaka tim mana manyasi, nyaka tim dholuo. Koro eka inyalo riwgi, nitie kaka itimo. But ok onyal bukre buka nobukre odhi donjo e dala cha to onindo to timore nade. Mano koro en dala matin, en en chogo maduong'. Wadhi e yueyo ka waduogo choke madongo gi matindo go eko wabiro lose mondo mi uwinj to koro en ang'o matimre. Ber ma mondo mi ji ong'e kaka ji dak, mano e ber mar dak. To jaduong' ka in gi nyathini moro ma wuoyi oko, kidhigo dala, make sure ni yawuoti te nitie. To moloyo ahinya, maduong' makayono tem mondo mi obed gi mokogi mondo mi iwe bedo kod weche mag kibanga aina ma koro sani koro wawinjo gi eki. En dak achana kawuono ni endi en chieng' tich ang'wen ma bende wamiye kendo wabage sama chalo kama endi. Wadhi mana yueyo matin kende ka waduogo to wadhi nyime. Machiegni e chenro ma dak achana kiriwri kodwa e okang' mar ariyo sani endi wadhi. E yo machalo kamano, awuok kaendi kowacho maber ahinya ni onego ong'i choke madongo gi choke matindo. Magi gin choke mag muma manere ei aloga ka ma en en Ezekiel apar gadi? 37. Ezekiel 37 eh? Ma koro mano oting'o mago gin dry bones in the valley. Donge? Koro wawe buk mar Ezekiel, wawacho koro chogo maduong' mar Jaluo. Sama in gi nyithindo, moloyo ahinya ka in gi nyithindo machuo, To tem ane kidhigo dala kata kidwa timo tim moro mag aina mag mier mier gi eki, wuoyi maduong' kata yawuoti madongo nyaka bedie wachni mondo mi gigi gi eki odhi malong'o nikech kok itimo kamano chopo duodogie to biro chopo kama idwa mondo mi koro itim tim moro ka nyathini timo wachne moro to koro tame. To nyathini kata mondo mi onyomb okel nyaka e dalani endi dhi thage. Chuno ni kamoro nowuog odhi ogo madalane straight away mondo mi oa e weche mang'eny manyalo duode kagi. Ji bende nyiego ji ok oherre. Samoro nyathi ng'ato obiro wacho ni ma en koro biro omo ang'o ka? Kaka mon be samoro igi koro biro kawo thuolo mar nyathina. Koro an gima adwaro kaendi en ni ng'ani bed ni onge. Koro mondo mi gik ma kamagi we keto, ket jogi kamoro achiel, ketgi mondo mi giherre. Nerea penjo mantie kaendi en niya. An Jane kawuok Nakuru, yawa konyauru. Kane onyuoma kamoro to dak ne otamore, mane awecho. Ma ng'ano ne omuko oda. Koro sani odwara ni adogi mondo wadag, be nyalore yawa? Ok nyalore Jane. Achiel, sama ng'ato omuko odi ogoni muma, ok odwari. Kata dichuo ogolo agola dhoot, dhoodi ema ogolo nikech nuchwanyoru, mano muma. Kata pudho mar dirisa modong' nono, mano muma. Koro an ka mondo awachni, onge haja idogi. To kata obed mana omew ma omew moloyo jomomew millionaires, kik idogi. Kidok to ichamo gi tuoro. Adier adier kik idogi. Koro yiero biro bedo mari kihero ni dok sauri yako, lakini hata tami kik idogi. Nomukne nyaka ot. Ing'e ni mano ng'ama chuth. Muma. Mano chuth. Mano kosemukni ot kata walo ni tado, omuko ni ot, omuko dhoot. Omuko drisa. Drisni gik moko nitie maricho richo ma kaka ng'ato osetimo gin muma. Osegapuonjo ka mang'eny ahinya gik ma muma moko onego bed ni itimo. Jane gi mondo mi itim, ng'i mbele kama idhiye. Kik ichak idog gik mabiro duodoni kata nyithindo, biro keloni koyo. Ng'ani nomuko ni ot kong'eyo maber ni en gi kama onyalo nyono. Chuo gi mon be kawere ne reya. Giwere in peaceful way. Jowere mok ji otimo timbe mag muma nikech you never know what tomorrow has. Kiny eh. Kiny biro gi weche mopogore opogore ma ibe yudo ka aoro opong'ni ma kaka ang' nitimo onge. Jal chama nyaka kali. Ng'ate ma koro nyaka ang' nokali. Emomiyo kata ka ji were, inyalo wero aweya to ng'euru ni kaendi gik moko dhi ga to duogo. What goes around comes around. Around. Comes around. Koro ok inyal keto gik moko matek ateka ni ma be chiegi misenyuomo midak godo. Mm -mm. Miye thuolo bende kowuok odhiyo maber. Tibe kidong' tidong' gi kwe. Mondo mi chieng' moro gimoro odong'i ma kata kapo ni wach moro tek ahinya, iyudo kaka ji timo. Nitie wetho ma sani koro odong' oswago aot wat ilore mo mos mos. Koro kik itim gik moko nikech mirima nyalo miyo itim kata gik machalo mag mumago, ae koro dhi to tweyi. Samoro imuko od dhakoni, ae be koro dhako otami yudo minyalo dak godo. Timore, waseneno. Mirima wetero ji mabor. Koro mirima samoro miyo ji timo timbe moko ma gin achach. Iyudo ka koro ngimani oduogo moko mbele kamoro. Koro ng'ama itimone marach cha ema koro idwaro. Omiyo ji owe timo timbe mag muma. Chuo Jane kik idogi. Chuo keto timbe moko mag mahinglo maricho machal kamae. Dhako weri godo kapo nono ni ung'amo joma were kata kapo ni kenyno giketho. Jogo bi owere gi gi ng'uono gi kwe to uweru maber. Chieng' moro kama ji osedak ma ji oseriwre kanyo wat ok rumega. Wat ok rum. Nere onge wat marumoga. Onge. Anto an gi dichuo makia ni to joma nie ot chiemo. Mano dichuo ma fake. Dichuo ondikie muma ni nyaka inicham kuon gi luya nyaka idog e lo. Dhako ne en mana chien owinj lit chieng' nyuol. Koro nyiso ni dichuo mzigo te te A to Z magi. Dhako konyi akonya nikech mon moko chunygi ler. But the Bible says dhako en a suitable helper, en obiro mana konyi. Kuom mano ondikie muma ni ng'at mok orito ode mano ng'at marachie moloyo mokwedo yie marwa. Kuom mano dichuo ibe dhako we pietho wiyi ni dichuogni kia gima ichamo ni in be koro idhi doyo ne ji kikelo to ochamo. We dichuogni oting' ting'ne. Ok atami ni kik ipidh joodi, lakini nitie kiwango ma kochope to koro iwene nikech ebo ng'iyo ni kata onge sabun obro dhi manyo. Samoro gowo romi mane iseolo gik moko ma wiyi go ii chunyi kibura kibi wen ng'ani nindo hewo. To dichuo to omore amoya, odheru en omore kanyo, en entie. Aa, dichuo ema nyaka rit ode. Gino wach gino wach motegno mondo ji owinj. Ah, ok ok wache apa ni med sauti, med med volume. Mondo chuo owinji. Dichuo ema rito ode. Mane kaka Muma wacho. Eh, mon mang'eny wacho ga ni ni kor chuo koni to idwa mbeka ahinya. Koro kawuono nyis chuo gi adier. Ok ambeko. Pok ayudo mama kosa. To mok gol chiemo go go yudo moko. Koro kata mom kode ni donga kwere. Dhako no we flat. Dichuo ema nyaka gol chiemo ochuni makati dagi makati ywak. Ka kamano to ibed ibed misumba. Nikech ok diket nyar ng'ato ni omo dalagi to en mobiro pidhi. Opidhi kaka ng'a? Dhako ok pidhi dichuo. Akweri. Okonyi akonya nikech mowach ni en a suitable helper to ok opidhi. Nikech wan gi chuo teknik en ka un e Nairobi ka in michulo ot, in ming'iewo chiemo, in mimiye fare, nini nini. Kar gima ibed dichuo nidhi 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 konyo e dala ng'ato okasi ni in ema ikonyo. Nyithindo be in michulo gi fee. Onge gima wiyi ok ti. Dhako wiyi ok ti. Hapana. Chuo dhi marach. Chuo nyaka kel chiemo. Chiemo ni bodo mondo ited imiye ocham. Kendo kia kaka obiro kendo kimiye kuono ber ni ramo iya ma ok anyal chamo. Ramo iye to ok ogolo. To jamna bodo no yuki. Odongo. Dhako achiel na, dhako achiel Obvious, obvious. Dhako achiel ni en gigi to okete wiye. A amon we pidho dichuo. Ipidho moran. Ka ok kamano tipidho manyose we tich to koro tuo titiyo gi pesa ne. Nikech Aheri mare ma koro uchamo. Yes. Nikech chuo moko richo kabisa. Kosefwenyo ni in inyalo golo to kuma otere pesa ni kod ochodogo ikia. Koro kuom mano ondike muma ni dichuo in icham kuon gi luya nyaka idog e lowo. In ema ipidho joodi. Dhako muma wacho ni en owinj malit chieng' nyuol. En onyuol mane tichne. Koro we keto dhako gi misigo mok mare biro miyo dhako ringo neko. Asto samoro otiyo kamano to be chaye to the maximum. Dichuo ema tiyo ne dhako nikech ondikie muma mar Timotheo ni dichuo ka ok irito odi in ng'at marachie moloyo ji duto maricho. Pesa ni itero kanye? An gima ng'eyo ni ka dichuo oyudo pesa, the first thing you must do, gol tithe. Pesa modong' bang' tithe, mano pesa nigi chiegi. Kidwa konyo meru gi oweteni gi nyimineni, konygi kisetieko mar odi modong' extra ema imi ng'ato. To in miketo mana ni chiegi ema tiyoni ni, sahau. Kawuono atamo mon, atami kik itim mano. Kohero to riembi odong' misumba ka ok onyal rito dhako. Ii. Eh. Chuo kawuono luwo ronde kawuono tek kodwa manadi okwe uru duto an wuod Rarieda an gi nyako moro ma nyabondo ok oti ok odhi skul kanyise ni obi wadagi owacho ni ok en ready ni pod osomo ni pod osomo sani koro dweche auchiel nyocha akwayo nyaka nyocha okwaya nyaka pes rent awuonde ni pod aonge pesa to an godo Adich adwari nyako, adich adwaro nyako ma ikendo. Pok atemoga kendo. Tapenjo niya, ma bende kendore konyauru. Mano ok kendre. Adich kendo an ja 32 years. Onge nyako no ok kendre. Ok otiyo skul be ok odhi. To keto ng'ani ni mochulo ne ot. Pod osomo wuoyi. To ng'ani kinisomie ni. Tisomi gi pesa ni. Isomi nyaka gi pesa ni. Eh, in ema igolo pesa, in ema itimo gimoro amora to pod osomi. Koro osomi nyaka karang'o? Mano wuondi nyako no ok dhi dhi tedo kodi. Ni be ni kamoro mong'iyo. To kata kotedo to dhi sandi kabisa. Nyako no dhi dhi keti mineno ka pet minyono. Kuom mano cut off. Urafiki yako na yeye ng'ad oko. Many machielo in ja 32 years. Many nyako machielo nyiri ng'eny. Ka ok kamano to bi walamni mondo Ruoth okelni akel e lweti kama. Iwinjo wach maber ahinya wuod Rarieda. To ni en wuod Rarieda. Beruru, an Alphonse kawuok Ahero. An gi dhako to ok odwa miya hakina. Ana complain ni ool sate, atim nang'o? Dhako no nigi dichuo moro oko, gima itim we penjo ji ni tim nang'o. In idwa ni wanyisi ni tim nang'o? Idwa ni wanyisi ni ma irepe koso idwa ni wanyisi ni iriembe? Onge. Dhako no nitiere gi ng'ato oko. Mano adier makende 100% to right. Nikech ondikie Mumbwa ni ringre dhano loye to dichuo ok nyalo ringre ka dhako onge, dhako ok nyalo ringre ka dichuo onge. To mano nochuno Paulo mondo owachi, nochuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka kendi, nyako nyaka kendi, dichuo nyaka nyombi. Nikech ng'ato ok nyal lo ringre kende. To kineno ka dhako ni ok dwa mondo oloni ringri, en gi ng'ama lo ringre. Koro ringre koselone kucho, koro jonye noseol nikech gombo orumo. Ing'e ni ringri no be koseloni to gombo onge. Koro nyiso niya, dhako ni in ga ina ka mifwano en gi ng'ato oko. To ka to ka chuny dhako aa kuom dichuo? No, ok jala kamano. Akweri. Kine a to nitie makosa ma dichuogni notimo malich to siki chuny dhako no dagi a. Litne. Eh, mano oonge kodi gi gombo. Nikech gicho paro, koparo to ywak aywaka. Or mama ni timo family planning. Family bende golo ndhadhu mar dhano. Koro mono koro mono mono kik mondo mi okom nyuol. Ka nying'in pok openjwa, an awacho ni gino Wacho ni family kwe bedo mama koro Ng'ich. Koro gombo margi dok piny. Or sama ne jogi okawore, nitie achuna mane ochun go nyako ni nyaka oted ne ng'ane. Mano be kelo ga itilafu. Koro ok ohere nikech en gima Koro jogo kama koro hera no. Nikech nochune. To nona nona ni wachena ni chuny dhako kuom dichwo ka onge gimomiyo nyaka bed makosa miyo gino timore. Omiyo ka endi samoro nyalo bedo ni kata bwana ni bende obe nyaka ong'ire. Koro onego otim nang'o? Gin weche adi? Gin weche Dhako ni chodo, dhako ni nie family, nochwanyo dhako ni gi gimoro kabisa. Or nochune gi nyako ni. Koro weche ang'wen mamiye go ng'i, obiro yudo answer. Achiel kuom nyaka bed ni ema kelo shida ni. Wah, ma wach matek manade ni. An Wycliffe ka Migori, nerwa notho gi chiege to oweyo nyako kadani. Oweyo nyako kadani. Kodak gi nerwa, ne gi wuoyi. Ok, ok anyal kata somo gino. Ne en nyako gi wuoyi. Koro no no notero nergi notho. An Wycliffe ka Migori. Nerwa Notho. Wacho ni be notho. Notho gi chiege to oweyo nyako kadani. Tiende ni oweyo nyako ka dak gi min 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 nergi ni. Nergi otho to owene owe nyathi ma nyako to dak gi dagi. Kadani ka odak gi nerwa. Kodak gi nerwa ne gin yawuoyi ariyo kende. Tiende ni nere ne gi ne gin ji. Only two. To achiel otho odong' achiel. Koro nyar nera no nodhi katedo tidwa nyuome. Nerwa odagi ni nyare pok onyuom koro ok doyie mondo dhok odonj e rangae. Ma ikonyo nang'o? Konya uru. In mano koro kony. Ang'e penjo pok awinje. Gino winjore maler. Nyathini wacho ni ka negi kuma onyuole min-gi, nere ne gin e. Ji ariyo. To achiel otho gi chiege. To oweyo nyathi ma nyako. To nyathino dak gi dagi. Koro nyathino osedhi tedo. To wadgi wuon gi mane odong' cha, idwa nyuom nyathini. To wadgi wuon gi mane odong' cha, otamore ni dhok ok donj e rangae nikech en magi pok onyuom. Ok otamre, mano ok otimo gima kare. Otamore. Otimo gima kare. Nyako ni, mna gima nosewacho ni ipuonjo gini seche moko kae, ni inyalo ter dhok e dala machielo. Mondo kata ne ka wuon kata ka nergi machielo. To ka nergi ni endi nyare pok odhi ka tedo. Kaka tang' dhog nyako mok nyathine donjo e dala ka endi malaya e dala ka ok nyalre. Omiyo gima tang' gitim, anto penjo otama winjo maber. Gima tang' gitim kaluwore kaka ikele en mana ni mondo mi nergi machielo gi pa ner ne gin mana ariyo kamano koro e hosi no gin mana ji ariyo kende mane onyuoli. Nitie ner nitie nerege ma oko ma oko matenge. Ginyalo dhi timo wach ma kamaendi ka nerne matenge gi eki. Mondo mi ka koro jaduong' ni nitie mosenyuomo nyithinde nergi moro ni. Koro maka kande koro joka nyalo biro mondo mi odonj e dala gicham gweno mondo orwaknegi dhogi ka e dala. Ka koro kuma onyuome nyako ni endi onge. Mano e tuo moriere aching'. To ok nyal chun dhok mondo mi odonj e dala ma nitie nyiri ma pod idwa nyuom to mondo dhok moko mondo okuong e dalano. Dhok mok mag nyithi kata mag jaduong' ma wuon dalano. Mano e ng'ano ni kare. Ne an kod penjo ne babawa otho to ne oweyo mamawa kama ne odakie. Nitiere owadwa moro mane aluwo bang'e to ne ogero simba basto bang'e kosetieko higni ariyo to ne walokone mamawa ot mabor gi kuma babawa ne ogedone. Kaka an wuoyi matin, ne adhi agero simba mara to owadwa maluwo bang'e simba ne ne odong' e gunda. Koro kapo ni Koro kapo ni oduogo dala, be onyalo gero simba kose onyalo goyo dala? Koduogo dala to kanyo nisegede ok oduogo gede. En odhi odag e center to wuogi e center odhi ogo dala. Mondo giaye weche mang'eny. Gin nitie kata ka ng'ano odhi ogo ga dala. Waye weche mang'eny. Weche ma no no go ne wadar watimre nade. Ogo dala dala koro kosego dala koro luongo wetene gi eki gidonjo dala gi rip gi chiemo kamoro achiel ayo yawa yawa ne jogi. Mano e kaka itime. Daka chana an ne achwanyora gi nachwanyora gi jotenda kana somo ma weche mag kanisa. Ah. Mondo awe mano, mano apano mulo kanisa, mano koro abro weyo ka be mulo. Ng'eni kanisa gi gin kuma kiketo lweti ni eh. Koro dakika chana wan ok wayal weche kanise ka. Keturu tenge gi wach mar kanisa. An Wycliffe ka Migori, mano wasesomo mar Wycliffe noendo. Machielo mantiere kaendi, mimi ni Julius kutoka Siaya, nataka demu wa miaka 18 to 21 mwenye ako tayari kuoleka. Mano Julius kawuok Siaya dwaro nyako mantie between 18 gi 21 mani ready mar mondo mi okende. Mana kaka ng'ani oketo maber ahinya. David wacho ni omor gi chenro ka entiere Homa Bay. Erokamano David kuom mor ma intiere gono endo gi chenro ni endi. Machielo mantiere kaendi en ni nakendo nyagweng'wa kok ang'eyo. Asedak kode higni 5 manyuolo kode nyithindo 2. Anyalo dwaro mana mondo mi ariemb dhakono. Konya uru, an William Ochogo. William, inyalo kendo nyar gweng'u mano ber ok rach. Ber. Nikech gweng'u kanyo. Thurwa kama tedo atedo kandiege karachuonyo kauma. E gweng'wa kanyo wan gi jomoko ni Koguta, mago ok jo Karachuonyo. Wan gi jomoko ni Kamgoma, mago ok jo Karachuonyo. Wan gi Asembo Kasabong', mago ok jo Karachuonyo. Wan gi joko Ile, mago joka, ok jo Karachuonyo. Wan gi joko Wak, ka en matin no. Koro ki nyaka kowak. Mago sakwa. Wan go thurwa kacha. Koro inyalo kawo nyar gweng'u, mano ber kabisa, to obed nyar gweng'u ma jodak go. Koro onge gima iriembene. To gima miyo idwa ni oriemb nyakoni, akia ni nyar gweng'u e yo mane, ok iwacho. Koro akelo ni example kama atedo, atedo Kandiege, Karachuonyo, Kauma, wan jo Karachuonyo. Koro wan gi Kamgoma, wan gi Koguta, wan gi Kawiny, wan gi Kasai, wan gi Kasabong', wan gi Kowak, wan gi Koile, men ji mopogore opogore. Koro kanyo ikawo akawa nyara to dhiye nikech mago ok jodalawa, mago ok Karachuonjwa. Konye. Ma to koro owacho ni en nyar gweng'gi. Yes. To gisedak higni 5. Yes, onya bedo nyar, emomiyo Osenyuolo nyithindo adi? emomiyo asekelo wach cha. Jodala gidwa mondo mi oriemb nyako, nyiso ni maendi en agweng' ma gweng' cha. Samoro en kata nyar wuonu moro. Samoro gimomiyo idwa riembe, samoro nyar gweng' ma wang'e tek ok ni en nyar wuon gi, en en anyuola ma oko to chayo ji, koro anyuola go nyono ne piny. Ere kaka penjo ni kiwinje maber, chal ni kawach ni ma nya gweng'wa. Nyalo bedo ni gin nyi gweng' moko ma samoro ji odongo mok ong'ere, mapok oromo. Kata mana e town, tikendo nyako ma ichopo godo ni babau gi mamani, ka nyako osenyuol kata nyithindo 2, to nyithindo mantie ka gi te gin nyithi gweng'ni. Ma nyalo bedo ni iluongo ni nyameru kata meru moro kata wayu. E gweng'u magi joma inyalo yudo. Nitie nyameru, nitie wayu, to nitie ng'ama be iluongo ni meru. Magi mon ma diyud e gweng'u. Koro achiel kuom jogi gichal ni okendo to gisenyuolo nyithindo. Mae konyo nang'o? Kony. Aneno gweng'wa gima kama endi kotimore, kama to ne nyakwaro. Ng'e ni ka wan gi nyar owadu, wan gi nyameru. Iwinjo? Ma nyar owadu ni nyari. Wan gi wayu. To gi mineni, magi magi mon, magi tieng' kende mag mon. Gi deni, tieng' 5 mag mon mantiere e gweng'. Omiyo mago te, onge minyalo kawo ni chiegi. Omiyo kaka wacho ni en nyar gweng', onyiso ni samoro ma en nyar wuonu. Iluonge ni nyameru. Samoro en wayu, en nyamin babau. Samoro en nyar owadu. Samoro en nyar owadu, iluongo ni nyari. Ok inyal dak kode. Koro gini endi koro odhiek ne Rea. Ma endi nyithindo be ni kadi? Koro miya miya rieko kaka odwa konyore. Koro rieko modhi ng'ado ni kaendi omuga ok oyot. Nikech nyithindo oseyudre e iye ka. Mano kende gima koro complicate gini. Kech nyako ni ka nyar gweng' ok dinyuome. Ok dinyuome dhok. Ok inyal nyuombo e gweng'u. Kinyuomo dhok kanyo, mano koro iketo kanyo kaka kar keny. To mano makosa. Kenyno en keny ma oseng'udhi. Nyiso ni oonge gi kwe, oonge gi baraka, en ng'ama ogwedhe onge. En gima ing'udho, nikech en tim makwero. Gima kwero ni gima ok onego bed ni itimo. Osetimo. Mano dholuo ok bi yiene. Be onge manyasi minyalo madhie ma? Omiyo ere penjo nogono e ng'ano he? William Ochogo. Koro tim nang'o? Koro William gini kaka nodak gi dhakoni, opuonjso ni dhakoni en ang'one. Kuom gik mwakwano abich go, onyiso ni ma ofall e category mane. Nikech already ok en jadak. Nikech ka en jadak, kaka ikwano sakwa giri mantie thurugo, a onge wach. Mago ji kendre akenda. Bang'e ni gweng' kanyo ji okendre mang'eny machal kamano. To maendi koro nyiso ni kaka nyithindo osebet, nyiso ni jogi samoro nopando gini. Nikech sama ikendo ni, eh, kata kidwa kendo, kawega nyako mondo iter ne jodalau. Ok ochuno ka ji pod oherore. Mano koro puonj mane? To koro. E kanisa ni kanyo dogi dogi ji kendo ni niya, pastor, mae ng'ama dwani mondo mi adago ka Nyasaye oyiena. Titimo negi nonro, ting'eyo gi ti counsel. Do mano e gima ji e gima omiyo jodongo nitie. Mano iwacho kanisa. Ma to giherore gikawre ma ginyuol kuko dhi dala. Koro ema koro kethoga ni. Ma ema koro inyuga ni koro itimo gimoko ni be ni itimo. Nyaka ikaw nyako miyudo miter ne mamani kata jonyuolni mondo mi one. Joma dongo gi ong'eyo. Ibo penj nyako ni to inya kure. To dhoodu en mane? Gibiro luoro piny ma giyudo kuma gini otudre godo ma gini gini en gima ber kara wayienu. To ka ok en maber to gibo dagi mana gi kanyo gi e wagu. To nyithindo ma sani ma tinde kendo ne rea owacho onge gi tek bo kobadhogi. Ging'e ni en koseyudo dem mtaani koro mano en mana kamano. Nyithindo osenyuol kare, nyithindo gi. Koro gidhi adhiya. Gore to dhi. Chon magi nyithindo mane inego. Nyathi ma kama kane onyuol ni bwaso rabuon e wiye. Mano chon ndalo mane? Ndalo Musa. Eh, luo kitgi gi timbegi. Nyathi monyuol ma kama nyathi machach kuma odwa dhiye onge. Ituro rabuon e wiye. To ma kuma imi jogi nege nyithindo gi yawa. Koro apuonjo gima ne timore chon. To dong' ing'e ni ng'ato dhi kaka rabuon to turo wi nyathino to tho. Rabuon ing'e ni turo wi nyathi mane mane ing'e ni ok en turo rabuon ni koikawo rabuon tituro nyathi ni inego. Oh. Koro dholuo niya, tur rabuon e wiye. Nikech ma nyathi madhi kelo okelo duodruok ma To kata mana ng'ama koro ikore sani koro dwa nego nyathi ng'ato mosenyuolo nyithindo ariyo. Bed awuori kaka idong' gi tora. Adonge donge koro gimoko. No, koro nego nyathi gi moko gi no. Koro dwa wacho ni koneg nyathi to koro giwere. Nyithindo be konyuol ka nyithindo gi dongo nyithindo gi dhako ni kochuno dhako ni wecho to dhi adhiya gi nyithindo nyithindo ok negi dhano ok negi. Ok wacho mondo negi nyithindo, pok wacho mondo negi, wacho ni chon ninego gi. To jogi ok nyal dak nikech jogi owacho ni dhako ni nyaka riembe. It's so painful in the love to separate. Koro ok owinjo riembe, giwere. Koro option mokwongo ni ochogo bro were gi chiege ni. Nyithindo gi ng'at machielo bro yudo bro kawo. Nyathi to ok negi, dhano ok negi. Nyithindo mana mag ochogo, kama ibo timeo, nyithindo adi monyuol mag gweng' ng'eny. Gin agweng' di party, yes, to agweng' ok nyathi ng'ato. Agweng' ok nyathi ng'ato? Hapana. Agweng' to nigi wuon gi? No, agweng' ka kisenyuolo gi agweng' to odhi gi min gi. Koro ok omari. Umari dwa konye gang'o to biro konyi gang'o in future. Koro koro ilo mondo be joma osekendre mosedak higni abich gi nyithindo ariyo mondo mi oketh marriage gi. An ema dwaro kosine miwacho. Ah ah, amacho niya, koro ema wacho koro napuonjo kaka onego bed ni koro otimo. Wawacho ni mondo wakonye. Dhako ni nyaka owere go nikech ma ok en marriage ma nitiere gi blessings. Kata ko e nyim Nyasaye is a wrong marriage. Kuom mano, okwongo ochogo okwongo one nyako ni nyar anyuola ne nyar dalagi koso en nyar jodak. Ochogo we rokni dhi mos. Koro chogo kinyalo duogo irwa tinyiso ni to nyako ni en ang'o ni gi e dala kanyo mondo opo nyisi kanyo dhako ni e nyaka koro iweye gi nyithindo gi te kata nyaka ubedi kose owacho ni iriembe godo e iriembe godo jogo kod wani nikech mano en nyar gweng' adier nyar gweng' kuma idwa dhiye godo onge ok obi dak e dalani ok bi ibo ike kaka migogo ka kar mondo ike kaka migogo kaka dhako koro ike kaka migogo wuon gi min gi be nyalo biro mawuoth e dalau ka nikech un jodala achiel gino ok nyalre ne reya omiyo chogo nyisowa ni adier mantie kaendi but mwishowe any marriage ni cannot stand kata nyithindo minyuolo kagi wabedo gi stress mang'eny kabisa ngima ka It is going to collapse. Gini endi dhi haunt nyaka nyithindo in future. Omiyo chogo chikane iti maber, timane gima owinjore mondo mi itim. Nerea tiek mano endo ma en wachni ma kawuono mondo ichiw nambani. Waka. Erokamano, ago erokamano ne ji duto te manie Dakachana kata johera mag Dakachana. Pod wan gi WhatsApp group oherwakou. To en tich ada? Oh, namba na en an an Bishop Nerea Mbewa mar kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Koro arwaki e kanisa wa go sime mondo ipenja weche machandowa gi e mag Dakachana gi bende go sime mondo ipenjwa namba 90720403913 nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek. Nyasaye ogwedhi. Wach no kanyo to igomna gi chungo, onge wach. Nonyise mondo amos ne Rembewa gi Bishop mano endo mar Musanda Holy Ghost Church. Arwako. Iluongo ni Eric Muga, en wuod Kano Nyamwari. En sani obet piny gi jaode oneno dak achana, owacho ni ok baye. Kendo nomor ahinya kane oneno ni antiere e yikono. Owacho ni gima itimna, imosna Bishop Nerea Mbewa, Bishop wadwa. Tipak kode Ruoth ahinya. Arwako. Koro achopo oteno. Achako amoso kendo osiepna ma en wuod Awasi Boda ma bende ja Musanda Holy Ghost Church miluongo ni Steve Ganda ma wuode watiyogo kaendi miluongo ni Didan. Mano programa maduong' mantiere ka. Didan en achiel kuom joma watiyogo kaendi kendo wuon gi nyawa ntiego gi min gi te ma en nyaka nyada. Ne gimor ahinya kod Lolwe TV to moloyo ahinya osiepna mane owito wuode ma bende en ng'ama wasebedo godo mang'eny ahinya iluongo ni Ababu. Ababu owito wuoyi ma jahigni 11. Ne en gima lit ahinya. Omiyo pod watimo mos ahinya ne Ababu wuod Ababu Osi kama intiere Kombura kanyo wantiere kodi e kanyakla achiel. Ne Bishop achopo oteni. Ne jokano te waherou malich. Ahero kanyo endo Nerea osewacho ni mondo mi umiye gima umiye mondo mi ochop kanyo endo. Kilifi chak igochna kendo. Gochne Nerea koso kan gi namba momiyi no endo Godwin. Kilifi kanyo nyiso kaka odwaro mondo mi wachopi. Chieng' tarik achiel apani en chieng' Monday kata Sunday. Ok ang'eyo odiochieng' mane. Duond Luo Makongeni wadhi loso e chakruok mar oganda joluo. En wach mamit ahinya. Kik ibed mabor. Nyinga en Nick Okello. Wachako rom kendo e thuolo mowinjore.